TV. Kodhi mbele ni kwan mar tho mar oganda Shakahola koro chopo ji 227 kamano en kwan mani malo kopim gi masira mora mora manosetimore pacho ka indie. Kaka jafombo marwa Lydia Okeyo lero, ringre ji 15 kawuono nogol e lietego ka ji 611 to pod ok ong'e kama nitiere. Chenro mar menyo mar ringre pod dhi mbele bunge ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Kamishna ma Kadhoad nam Chumbi Roda Onyancha olero ni gigolo ringre 15 liete kendo konyo ng'at achiel mosewito ngimane e bunge go odiochieng' ma kawuono. Endelea na shughuli zetu vyema siku mzima, na ile timu ambayo inahusika kwa kuwatafuta wenzetu pale kichakani imeweza kumwokoa mwanaume mtu mzima akiwa kwa hali mzuri. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili imeweza kufukua mili 15. Kata kamano, ng'at achiel noyudi kapod ngima e bunge go kanyake sechegi ji 611 pod ok ong'ere malong'o kama nitiere. Na kuna mtu mmoja leo amekuja kwa center na kusema kwamba anatafuta familia yake. Kwa hivyo wale ambao wameweza kufika kwa center yetu na kuripoti ama kupeana ripoti kwamba wanatafuta wenzao wameweza kufika 611. Nyaka etulone ji ma osegol ringre gi liete ma Shakahola kaachiel gi mago ma otho ka oseresi midhiero no ochopo 227 ma en kwan mantiere malo mohewo masira moro amora ma osekelo tho mar ji mathoth e pacho ka nyadichiel. Kwan ni okalo koda ka kwan ji mago manotho e masira mar mbom manomuojo ot moro e buore Nairobi e higa mar 1998. Chenro no pod dhi mbele gwenge go ma Shakahola ka ji 31 osendhi gi obila ka itudogi gi nek mar oganda go ka ji 85 to oseresi e bunge go ma Shakahola. Lydia Okeyo, Ramogi TV. En wach malich ahinya. Kwa kanyo ni jopuonjre 860